maten ODM okawo mar thicho oko Edwin Sifuna e lemo mar jagoro maduong' wawinjane kaka jopiny e loso. Chenro kata wach manyo ng'ad gi NEC mar ODM bura manyo timore Mombasa gi decisions manyo gi ng'ado te kendo thuolo manyo gi kawo mar suspending Secretary General mar chama Edwin Sifuna nikech osebedo ka ok owinjire kata ok ochikre tir gi chike mag chama. Wan jo ODM mane Baspak ma Kisumu wasero chama kendo wayie gi decision no kendo obiro chung kod party leader marwa Dr. Oburu Odinga ni chama nyaka bed kod discipline kendo weche duto mong'ad kod leadership mar chama nyaka lu nyaka giko. Wang'eyo ni party nitiere kod chikege to ng'ato ka ng'ato mantiere party nyaka lu chike mag party. Koro kaponi kaka koro ODM ne wuotho kendo nokolure kod chike mag ODM, anasiro ni okang' mana party leader mamaro Oburu Odinga nokawo en kare kendo en kare kabisa. Kata giwuok to kan giketho ODM. Kech ODM ok mar Sifuna to ODM ok mar gine mar jo chama. ODM mar jo party te nyaka wane oganda mwan piny ka. Koro kata golo sani to kwane rach. Hata Raila kuwa na mali anataka Raila kuwa na mpanga kumtoa. Hao wenye wamekuja sasa mbona wanamtoa? Hakuna mali anaenda, abaki kwa chama na chama watu waungane pamoja, ODM isonge mbele. Dino rachna Said, Sifuna ne wacho pache, kata Karel ne pod ngima, no wacho ga pache. Kendo Raila no yiego. Kuro gimano timar golo Sifuna kanyo kima fine, gino gima rach Said, gidhi ketho party. Party dhi dong nono, kata sami neno ni party si dong nono.